things to look forward to CHAN coming up. Komachelo eneni jatugo machien mar timno mar Harambee Starlets Ruth Ingotsi wacho ni piem magidhi donjo e mar Sekafa Women's Cup mibiro bagi e boma ma Dar es Salaam biro miyo gi hikruok makare ne manyo tiko ne tuke mag AFCON, mano piem mar Afrika mabende kelo kanyakla timbe mag wakeini ma ikore ma biro rakore kod timno mar Gambia higani. Timno mar Harambee Starlets nyose mo le boma Dar es Salaam ka yotelnegi kod kocha margi Beldino Demba ka gigeno mar biro rakore kod timno mar Uganda ma bende mar wakeni tarik 17 bang'e gibiro rakore kod Sudan ma milambo tarik 19 ka tuki mogik gibiro tugo kod Tanzania tarik 21 dweni. Training ya leo imekuwa fiti kwa sababu imekuwa ya first session ya kuelekea tournament ya Sekafa. Imekuwa ya watu wamekuwa na moral na imefungwa watu mwili na tuko ready. Hii tournament ya Sekafa tuna hope that inatusaidia kwa upcoming AFCON ya Gambia na imani tukienda na ile nguvu tutakuwa very ready kwa ile tournament ya AFCON.